Mach maduong' ne omuoch otieno ma piny oru godo kawuono kendo wang'o chiro mar uso bepe mantie Millennium Diani e kaunti ma Kwale kendo kelo lal maduong'. Kaluwore gi joneno, majno nochakore bang' stima muoch kendo keyo majno manolandore nyaka e kar chungo nyamburko. Chenro mar nego majno nokawo thuolo mar otieno duto, chenro mane itayo gi jodak makono, apisa manego mach mane oya e kaunti ma Kwale kanyakla kod kweth jolweny mag pi manochopo e konyo chenro ma kamano. Huu moto wenyewe umeanzia kwa mita ya Kenya Power, na moto wenyewe ukaanza kuchoma sawdust, ukatoka kwa sawdust ukaanza kuchoma bao. Moto umeenea kwa haraka sana. Zimamoto limefika, lakini moto ulikuwa mwingi sana, likajaribu kuzima lakini halikufaulu, maji ikafanya kuisha. Naomba gavana wetu wa hapa Kwale Fatuma Chani uweze kuangalia hii eneo letu la Ukunda, maana kuna watu wengi, kuna wakaaji wengi sana. Moto unaposhika inakuwa ni vingumu sana kuuzima. Janga kama hili si mara ya kwanza kutokelezea hapa Diani. Kulikuwa na nyingine hapo ukielekea Sedza Beach, kwa hiyo hardware. Kulikuwa na nyumba nyingine iko hapo Tukutane pia iliungua kwa sababu ya moto. Gari kama ni account kama ni moja, nayo mali inapolala kule kitambo chukua hiyo time iende huku ni muda, napata haiwezi, na ikifika baada ya dakika 5 unaambiwa huo maji imeisha.